Migori migao mathieth e kaunti no chako chenro mar chiwo yedhe mathiedho tuo layo remo kod tuo mar njofni. Chenro ni geto jogo manie kind higni 2 kadhi nyime ka bende ichiwe e ot ka ot. Juma miwaler. Chenro ni mar chiwo yedhe mathiedho tuo no mar layo remo kaachiel kod minyo ma ochakore kawuono e kaunti ma Migori kendo dhi nyaka tarik 27 mar dweni geto oganda e ward 33 kuom ward 40 duto e kaunti ma Migori. Sani wachiwo yath ma geng'o tuo mag minyasgi. Wan gi yedhe 2. Wan gi miluongo ni presegmental mathiedho tuo mar bilasi mebendazole mano thiedho njofni machalo kaka miliny. Chenro ni ok tim e sub-county ma Kuria East nikech nonro yango ni kwan jogo mantie kod tuoche 2 koro pod nitie piny e gwengego. Apisa mochung' ne kedo kod tuochegi ma osejwang' ma idendo kaka neglected tropical diseases Nicholas Makworo wacho nonro oseyango ni 18.9% mag oganda e kaunti ma Migori koro nitiere kod tuo mar layo remo. Here we carried out a mapping exercise which showed that Migori County has the highest preference of schistosomiasis and soil-transmitted ailments. For schistosomiasis, the preference is stands at 18.9%, which is the highest in the region. And for soil-transmitted ailments, it's around 5.2%. Makworo ji oganda mondo koro wuog oko kendo koro kawo yedhegi madhi konyogi e thiedho tuochegi. On Saturday and Sunday we are mostly targeting the churches, and the message out there is that for schistosomiasis somebody has to take something because plus quantity you cannot take in an empty stomach. Sub-county no manyatike, Suna West, Awendo kaachiel kod Rongo gin mokuom sub-counties go ma tuono mar layo remo kod mano mar minyo koro nitiere malo awe kod nonro manotim kod migao mathieth. Transmitted ailments is around 5.2%, whereby we have Rongo and Awendo being the sub-counties with the highest preferences of around 14 and 10%. Kuom wards ma ichiwe yedhegi mar thiedho tuo mar layo remo kaachiel kod minyo, ward no Mameuru mwade sub-county manyatike ema otelo kod kwan oganda mathoth mantie kod tuo mar layo remo e 68.5%. Kata bed ni chiwo yedhe ma ithiedhogo tuochegi, oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo koro ket weche ler mbele mondo gigeng' tuochegi. Wakwayo jowani kata kobeni kawo yath mar tuochegi but ber ka wageng'o. Kichwa ni geng'o ber molo thiedho. Koro geng'o tuochegi gani nyaka walogi gi sabun ka aicho kendo nyaka waket alwora bed maler ka wabedo gi chupe ma watiyo godo e yo maber. Kendo nyaka wang'e ni to seche ma nyithindo dhi skul waket gi rwako wuoche nikech minyogi moko nyalo donjo ka gikalo e pien. Kaunti ma Migori e iko omendane oketo omenda tegi maromo milion 1.2 ma idhi tigo e kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni giserumo ma oting'o minyo, tuono mar layo remo kod mamoko e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV.